chak gi mabor. To chako na mabor en niya. Ing'eni nyaka wang'ini to adwa ng'iyo gik moko ariyo. Nitie characteristics of a poor nation or a poor country. To nitie characteristics of a good budget system. Rabro nyisi go ng'eyo chako. To ranyisi mane mar ni piny odhier. Kata ng'ono makatimre to piny otimre nade? Udhier. Dibet modhier kata wadhi wuok e dhier. Kata ng'ono matimre makwa neno to wang'eno okay. Budget ni ber en mar japiny kata ok en mar japiny. One of the characteristics kata ranyisi mar ni piny udhier en piny no maonge gima iluongo ni food security. Tiende ni yore mag chiemo kata yudruok mar chiemo e piny no bedo ni dok piny sakasa kata ok odhi malo. Kenya en achiel kuom pinje miwacho ni udhier, the third world countries. Tiende mondo wawuog kanyo onego bed ni nitie gigo mwatimo mondo piny no wuog e third world country to dhie kata mane first world country. To one of them gima onego bed ni watimo ni characteristic cha mar ni food security rach cha onego bed ni gima wagorego. Wakedo kode. To chien kanyo adieri nye gitemo magichiwo free fertilizer. Nawinjo ka Ruto, President Ruto wacho ni food security not imrenade odhi malo, including treasury. Nochiwo report ni food security no dhi malo. Makata kani neno to neno ka inflation rate otimrenade odok piny. To one of the things manomiyo inflation rate no dok piny ni chiemo ne nitie. Koro ji ne ok spend a lot to buy food. Iwinjo. To ka koro ok waneni free fertilizer cha no tero food security malo. Are we saying ni noromo? Ma wan koro waromo ma wan chiemo wan go ma kodego benu atere malo. Kanyo bende kicha kiduoge ng'iye. Nikech kata civil society be nyose chako kolo wachni. Manye gisewacho ni kar agriculture kanyo ok ber. Kanyo ane kod gi dwala achiel ni kahie to kar agriculture kanyo be kikwatimre nade. Nitie gik ma simple. Agriculture, education, health. Mago gik makaber to nego beni sasa mwang'e budget karach to wabed kama wantie. To kaber to mede to okodog chien. Emo miye nyisi what characteristics of a poor nation. Nikech kwa wan joma tuore to ok wanyal chulo yorewa mag osiptal. Pod wabet e third world country kacha. Ok wa make steps. A sick nation cannot develop an economy. Kendo ka agriculture ka food security we are not raising it. Okwatere gamalo. Wadwan wadwoke piny kata wawe kama wanti. Ka wayuak kawuono to gini wadwoko piny. Ang'o ma watimo? To kan